ma bende japiny nyalo bolo wach mager ne jatend piny marito piny ma were gi weche mag Facebook gi X. Dong nyocho neno kaka Uhuru Kenyatta nowuok e X gi Facebook. Time mano Tanzania kata Uganda. Ine. Kata mana ute mag fwambo ge kod thuolo mar luongo kata kweth ma ok oyie gi chenro mag sirkal. To be mane kama onego bed wadhiye? Ok apar ni en mano Nyakwar Mgajwang'. Koro mbaka to nyaka wago kwa sumore rieko kinde ka kinde mar neno ni to wuodhwa mar lwasi maber ma demokrasia ni wanyalo nyae yo machalo nade ka watiyo gi teko mar katiba mane waduto kaka jo Kenya ne wapodho mwaka mar 2010. Kato bedo ni katiba onogo en kod rem kata fuok mamoko, to en gima dongo wanyalo timo ne lokruok kinde ka kinde kalure kod kaka kinde ringo. Kete mana ka Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu gi kogwen. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu machiegni e Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche mapiny orugo. Ramogi Baraza gi VOJ. Mana kamano Nyakwar Mgajwang' wado moke amoka ka neno ka wendo na osechopo ka kendo wadwako kode mbaka kaka na aselieko. Ikwandi kaka jaloch, ikwandi kaka ng'ama ni e piny ma hawi nitiere. Kato bedo ni samoro pesa nyalo bedo maonge fukuni, to gima duong' en chik ma orito gana jo Kenya te. Chandruoge osebedo ka nitie mang'eny ahinya e weche mag lope, to kata kamano katiba mane jorieko nolosonwa ma jo Kenya opuodho noyango ni wan mana gi chapter 1 mamulo weche mag lope kod mwandu mane bolo, lands and natural resources, ma bende nopogo ni lope opoge kidienje maromo adi, to migepe mage manyalo konyo piny sama en gi weche mag lope. Waka mabora ahinya Nyakwar Mgajwang'. Mae momiyo kawuono naneno ni abed gi wendo ka ma bende en okil kamaloka, kendo en gi weche mathoth mamulo twak ma kawuono, kata mana weche mane wawacho mag public participation. Ang'eni en achiel kuom joma osebedo ka dhiro wachno kabisa. Wakili Nyamori oyawore Joshua. Oyawore ahinya Victor, amoso jokanyanam komromo magintie. Amor birere e studio ka bang' ndalo mang'eny. Erokamano ahinya. Chien kacha ne otumo wach mar public participation. Ang'eni ma wach misebedo kimako nde ndalo marin Kisumu County. Yes. Ing'eni public participation e gima nyalo promote dongruok. Nikech it is through public participation ma sirikal nyalo ng'eyo gima jopiny dwaro. And ajawacho ga pile ni problem mar joma nie kom, joma nie telo, levels mopogore ariyo mag sirikal gi. Eni gisamoro gineno public participation as an unnecessary nuisance. Kaka gima chuno gini gitim to gine gima gino konyogo. But and therefore ineno ka gitimo gimi wacho ni gikelo jogi mondo lusi. To ng'ama gi feel ni critical to gido ni mondo mi microphone mondo lusi. To public participation ananeno ni en gima nyalo konyo sirikal mondo o develop the country, kech otim gima jopiny ng'eyo kendo konyo sirikal, whether county kata national government, mondo otigi jopiny e monitoring to ensure ni projects otimore maber kaka gidwaro, to ensuring ni projects motim begin projects mobiro konyo jopiny. And that is only possible ka process ma public participation en valid, and that is ni mokwongo jopiny otim ne gimiluongo ni full disclosure. Onyis jopiny gimoro amora matimore gi project no. Okay. Moko pande moro. Aito kane en gima nitie kama jopiny ok understand, to timne capacity building. Omigi mondo gi understand ni ang'o ma gini mean. After that to openj gi pachgi. Kech inyalo mana discuss gimonyisi ming'eyo gimote to at the same time you understand.
ai ka osetigi pachgi to pichgi go bedo analyzed to sirikal ng'iyo ke sirikal might not take pach jopiny te Yes. to gidong'e gi ni wakawo ma to ma wa reject ai to giduoko ne jopiny feedback ni pachu manjo kuchiwo ka ni to wakawo magi to ma wa reject because of ABCD kata magi wabro tiyo go bang'e ai later to gitigi jopiny in monitoring and implementing and monitoring the projects mane kitimo full public participation. Yeah. Rem to sebedo kantie mang'eny ahinya. To onego bed ni rem makamago ing'iyo kaka inyalo din gi ahinya koro public participation ma koro luong gi National Assembly mar rigijini. Yeah. Jopiny wacho ni gini opowa. Ok wang'eyo tiende malong'o. Exactly. To kuonde moko oket mabor ndi. Samoro ng'ato ni mana e gweng' kucho to gini mit ne odwa nodhi ogole pache to konyal chopo. Gima neno kuom gima nyote men one parliament nyochiwo full disclosure. Nyogi kao charges muket ne rigijigo magi publish a gazette. Kendo I'm sure ni keto gi media mo. Yes. At the same time, apart from inviting ji mondo dhi e public forums mokete counties ka gichako gitimo gimiluongo ni giloso questionnaire ma questionnaires gi circulate around mang'ato nya print questionnaire no kose print to ginya choko so ka nitie jatelo moro kata an NGO moro kata jagodung nya choko pach jopiny manie kor gweng' magise sign ke questionnaire kise fill tikawo gi titero gi committee in public participation. So go chuno ni ji tenya ga wuoth manie public participation. Kech question ga question openji ni biye ge ma katedagi, biye ge ma katedagi. Gimi dhi yale kuonde ma ji romego oseket ni e andika moro in form of a questionnaire. Yes. Yes. Ma may fill. So that county, for instance Kisumu was anyone ji chiegni million giwie. Okinyal jite okinyal loso kodhi Tombo ya Labour College ni di loso. So therefore ka ifil questionnaire nino to pachi de ni yie ma katedagi yie kuom charges apar moketi ne Rigathi Gachagua. So magi gi analyze ai to paro ma ng'ama nyandiko memorandum be ondik memorandum mare aito ng'ama be dwani obed piny mondo winju olosi be nyadhi e hall kanyo mondo ting bade molosi jomoko bro yudo jomoko ok be yudo aito paro gi te onego bed analyze kapok parliament or make decision next week. Yes. En data ma ng'eny kabisa. En data ma ng'eny and mane momiyo apani gitimo questionnaires questionnaires ginyalo use technology to analyze the data. Ni jopiny wacho nang'o? Yes. Percent 80 owacho ni giyie gi wach mar bunge mondo tere gi ji pacho. Yes. Percent 20 odagi. Yes. Koro mano bedo rangisi mar pacho oganda jo Kenya te. Wacho no. And I think nyaka wa accept ni we have come a long way. Kama jotelo ne bedo parliament kata offices mag sirikal to make decision to sani chuno e katiba manyien ni gi court decisions must be made ni nyaka jotelo duog piny mawinj pach jopiny ai to gi explain ni pach jopiny ni judge miluongo ni Justice Odunga no chiwo judgment moro mano wacho ni you must explain the quality and quantity of public participation. Otime marom nade to be otime matut marom nade. Kiko bed gimoro itime atima nikech chik owacho. Ni chik owacho ni itik mana box ni be wabenyo atime. Wabenyo atime. Ni aparo wuod Kisumu moro iluongo ni Ogina Kidi Kibudi. Ni ng'amoko winjo wach japiny. To returning returning officer. Exactly. Koro gini oketo jotelo kama dinya ahinya nyaka to gitim dwach jopiny. Exactly. Koro jopiny be nigi responsibility. Ni omigi opportunity, for instance wach mar impeachment ni mondo gichiw pachgi. Japiny moko chiwo pache koro ok nya blame jotelo e direction ma jotelo ka. So wan kaka jopiny ako ni mondo wawuog oko mondo wadhi ka chief kata ka DCCs gi MPs wa offices mag MPs mondo wadwar questionnaires ni mondo wa fill kwase fill mondo wami jogo mondo tergi e centers kama idhi time public participation. Joma nyalo dhi kar public participation be mondo dhi mondo chiw pachgi mondo pachgi odhi obed considered gi bunge ka bunge make decision next week. Erokamano. Ng'ato nigi penjo moro kaende no chanda nyoro kabisa. Ka MP mare moyiero ma representative mare nyose keto koke mar tero rigiji pa dala. Yes. Mani kao ni en pach jo constituency mare, majority mar constituency mare.
dak ne gikwongi chok pa jopiny komondi kore ko or jaod bura ni kaka representative maro mae duondwa signature manyo ketcha eni wacho ni kidwa impeach deputy president yes to nitie namba mar signature manyaka yudi komondi mondo neni gino nigi ndhathe monego bed discussed okay and therefore mondo ng'eni en gi ndhathe MPs nyaka nyo ket lwetgi mondo ne to ben gi ma bunge onego kete pache kendo onego kete resources ge kecho o cost money to the team public participation oko kucho at the same time it costs a time bunge wetiji monego gitim nigi discuss impeachment koro ka na nyamuri wuok gi thocha moro to kanya choko kada bunga par tadwaro ni mondo gol rigiji oko ginyalo riemba ni mano gima nono to signature ne mana nyiso ranyisi ni gini nigi ndhadho monego bed ni bedo discuss kore kitere ne jopiny ke jopiny bi ok onego ket gi weche manono maponi onge ndhadhe koro the fact ni wajumbe 300 osaine nyiso ni gin kaka jotelo gin ni this thing nigi issue monego bed discuss ke wach ma owinjore mi thuolo mondo yale to kapok wayale wadok wawinja ni jopiny to wacho ang'o e wachni koro ka jopiny oseloso koro giduogo to ging'iyo pach ng'ama nyo kelo motion chaka kachal ai to giwinjo paya moa piny jopiny to wacho kama ai giyale ai to giluongo ng'ama bedo accused no rigiji ni bebia ne kama dinyiswa ne ni kuom charge ka charge ni iwacho ang'o idongo ni fair hearing ai bang'e to gi vote okay to kada ka bang' vote no ngeni ko ay parliament ko ay national assembly to chako di senate kendo senate did through the same process ka senate osetieke then the deputy president kaponi jogo wacho no thiche oko pod en giteko gi thuolo madhi e court mondo court odhi oyal mondo ng'iya ni to joge be nyoluo procedure ka court oyudo ni joge nyoluo procedure mothiche oko maber to then court wacho ni inothichi oko dhi dala so pod en a long process court be niga gi weche mang'eny ma giyalo pile ka pile court nyalo wacho ni in gini waketege komonde wanyalo mana winjo wach ni maybe 2026 koso certificate of urgency court nigi pache ndio however ingeni this is machalo issue mar presidential petition mar presidential election and it determines kaka the future dhi mbele nikech a decision needs to be made ni rigiji pod dhi bedo deputy president pod onyadhi e cabinet okwanya wacho ni wadwa postpone nyaka 2026 ni pod giyalo ga cabinet to gilos okay court onego parliament onego decide very quickly ka parliament has decide court be I am sure ni court will also decide it very quickly mondo o decide ni ngani pod donge cabinet kaka deputy president koso ngani the dala nikech charges ma oketne Rigathi Gachagua gin serious charges ma kobedo proved to en gima ng'ato konego bedo telo kata 1 minute thereafter koko bedo proved teki mene thuolo maduogo so therefore ka gin gik ma podi ne gindhathgi to nego be ni court they discuss gi very fast ma court decide ni jogi nyotimo gini in a proper way ng'ani mondo dhi dala immediately koro nyakwarita rita kaka jo Kenya obede beda mos mondo laini otieki exactly jo Kenya bedo mos ibed gi kwe jo pinya mondo make sure ni en key jo Kenya or feel questionnaire no is circulating around to I'm sure ni ka gidhi office DCC gidhi office MP ginya yudo forms go mondo gi print gi mondo gi fill forms go ka giyie ni ragetho didala kata gidagi aito gi kaw forms go mondo gi meet their representatives whether an MCA kata MP mondo kata DCC mondo make sure ni odhi otergi mondo parliament wiji pachgi jothurwa ma en chance ma jothurwa and anyiso ga ji pile ni jothurwa nigi chance mar bete serikal and this is an opportunity mar mondo gi decide ni to bete serikal magidwa bete serikal ni beduond gi winje serikal impeachment ni is a critical gine kaminyal winje duond jothurwa ni jothurwa dwaro ni mondo Kenya odhi mbele nade gik manyoch marigi ji obed accused of negative ethnicity corruption
economic crimes, key things ma border on treason. Jothurwa didwar ni kagigo gin adier, jothurwa didwar ni pod obed e telo. Koso jothurwa neno ni mondo thiche oko, mondo thuolo mi joma nyalo rito riwo Kenya mondo donj kanyo. I feel ni jothurwa kik we opportunity ni mok gichiwo pachgi e pacha. Onego bed ni Nyanza ema telo kuom jomo chiwo pachgi e public participation. Ibro wach ni ma ok en lwenj joluo wakili. Ma lwenj jo Kenya and joluo gin jo Kenya. And ing'eyo ni joluo osebedo oko mar serikal since 1969 kane Tomboya otho bang' ka Ramogi ogole telo 1966. So kanitie oganda mosechandore oko mar serikal en oganda ni. And one of the issues ma bedo raised wach mar impeachment no. En wach ni deputy president nyo wach mar shareholding. Ni ka jomoko nokogo kura na serikal ni then okonego bed ni giyudo opportunities kata development kata tije manie serikal. And joluo emanyo dhi suffer kam moloyo. Omiyo broad-based ma government omiwa thuolo madonje serikal. So the question ni joma nyo post donjo serikal, joma pod nyachando wakwadwaro ni mondo wadonje ikuku ma serikal yeye. Joma nyachando jowa manie serikal nyadwaro ni mondo jowa othuloko. Bedo wadwaro ni pod gibede telo ma serikal. And e pacha I feel ni it is important mondo jothurwa odhi mondo chiw pachgi. Okada wacho pachaka because ibro wacho na influence. Nyaneno ka majority leader nyo ochiwo pacha, but pacha awacho ga e forums moko jopiny ong'eyo ni jothurwa nigi chance mar nyiso sirikand ni wan wayie tiyo kata kigolo ji to komno pod nyamie mara jaluo koso jaluo koromo gi komno. Jaluo be ja Kenya. Jaluo was the first deputy president. And joluo ineno ka nyo donjo ka sirikal nyo ni crisis, joluo nyo donjo under telo mar Jakom Raila Odinga mo stabilize sirikal bang gine ma disturbance ma Gen Z ma be en issue ma bedo discuss e wachin pinche ni. Ang'o ma mono jaluo bedo mbele mar wacho ni space mondo be created to wan be wanyagolo jaluo moro mondo ugine ka. Kada kotamowa to wawacho ni wabene wadwaro next time ka chiwore to ching ni chiwa kada kapo no ting jomoko ter mbele kanyo to space moro ko wuok to mede jaluo moro kata ting jaluo moro malo magi nyalore kech wan gi joluo manie serikal iye kanyo. Itemo wacho ni Kenya madiere oyudo le maboro mag bandera. Yes. To joluo oyudo ariyo, to ariyo gi ma pod lit ne jomoko. Ma pod lit ne jomoko ni ere kaka joluo nyayudo ariyo to gin gaboro. Kingi kidhie PSS gin gi tandawuoya. Kidhie wach mar mane chuny wach hie koro. Mane chuny wach. Okay. Omiyo ogandawa nyaka nyis parliament kendo nyaka nyis president. Ni wadwaro ni mondo Kenya riwre. To mondo Kenya riwre nyaka winj pachwa joma nyo temo geng'owa oko ma serikal nyaka ket tenge mondo yawnwa yo wadonji. Oyuwuotwa manie serikal mondo tem ting'o malo. Ok ni waonge yowuoyi. Sani wan gi yowuoyi chigni adek manie serikal, 4 manie serikal motegno. Office of the president wuon wan gi Dr. Raymond Omolo. Mano PS ma internal security and national administration interior mano kuku ma serikal ma coordinate serikal teke no marito kwe e piny mar Kenya. En ochalo PA mar president. Ka president watimo gimoro to en president bet kod piny to ineno Wuod Omolo ineno ni ma watim nango. Wuod Omolo dhi tim ma. Wuod Omolo pachi chal nade. Gini benyise consult gi ng'ayo mano wuodwa. E wach pesa wan gi CS mar finance mbade wuodwa. Wach mar energy ma drive the economy en wuodwa. And then wach mar monitoring kaka serikal tiyo, kaka projects bedo delivered. Be en wuodwa ma waziri Eli Dowalo, Deputy Chief of Staff. Exactly. So wana is serikal. And sama serikal bedo threatened nyaka jothurwa wuogo ko mondo protect serikal ma wantieni. Mondo sam joma chende serikal go thichoko o mondo wayud nafas. Okay? So it is important
mondo wa participate in this process. Kik wa shy away. Yeah. Wach ma kende nyakwara Mogajwang en Sario Gideka Padega Uchiel Maro Kinyi Makauno. Wakili, wach mo kelwa kawuono en yalo weche mag lope. Ndalo moko ne an gi wendo moro ka iluongo ni Charles Osako. Kendo nyoro bene waran story moro ka ma jodongo mon liete ywak ni weche mag lope imayogi. Lope imayogi. Gionge gi ratiro mar lo e Kenya ka. Be wan gi chik morito kaka ng'ato onego bed gi lo e Kenya ka? Yeah, mokwongo lo en achiel kuom mwandu maduong' ma dhano nyalo betgo. Onge ng'ata minyalo wacho no osebedo ja mwandu maonge lo. Ya mwandu ae lo. Chakre ndalo manene. And therefore kineno katiba ma wan go sani, kidhiyo e katiba tiyudo ni nitie article moket specifically article 40 madil gi ratiro mar lo, manyiso ni ng'ata e Kenya ka nigi ratiro mar bedo gi mwandu machal moramora kamoramora, and mwandu go include lo. And therefore mine kata mond liete mana kaka jo Kenya moko nigi ratiro mar lo. En ng'ato nowacho ni mondo piny odongre, joma tiye lo nyaka bed ni gin jomo on lo. Okay? To king'iyo ganda modhier mang'eny, tiyudo ni ng'ama nyinge nyie lo opogore gi ng'ama tiye lo. Iyudo ni mon, for instance, kibiro Kano, to mone modicho chele. Gitiyo chele every season. Chakre pitho, magido, magirito chele, machengi ka, magitere sto. Tok ginyal dhi kao pesa maro chele ni, nikech puodho ni en nyingi chuogi, kata nyingi kwiregi. Okay? So chue ma dhi kao pesa. Tiwacho ni chuo kose kao pesa. To lalu wigariyo. Mana kaka juchaye gi biwacho ni kericho. Ka chuo dhi okao pesa ka ti Development Authority. Bona sobiro. To nyiri moko dhi kericho ma chuo kudugu dala nyaka pesa ni rum. Okay? So adwaro ni mondo an kare minewa. Gi nyimenewa. Gi mond liete. To kod orphans. Ni gin gi ratiro mar bedo gi mwandu. Aduoki mana chien matin. Ang'eni wane buo katiba manyien mar piny Kenya ka. King'iswa ni to ng'ato ka dwa bedo gi lo, ochako gi kanye to gigi kanye? Ka ng'ato dwaro bedo gi lo. Yes. One, lo inyalo nyiewo. Okay? So anyalo biro iri ni Victor, anno ka in gi lo maduong' ta onge lo, ndosna kama. Ka biro iri mondo anyiew lo, to nitie process ma nyiewo lo. One, chik wacho ni nyaka lo nyaka bedi andika. Lo kinyiewa ka diel minyiewo e chiro kata e kor gweng'. Nyaka ubed gi andika mandiko ni iuso na lobni chieng' makama, iuso pesa makama, the size ma lo miuso na en kama. Tabro chuli kama, whether chuli cash kata chuli in installment. And then thereafter, to udhi ka land ufill form ma transfer. To form ma transfer ni udhi transfer go lo to ng'amo nyiewo lo. Okay? Then ekimiye title deed. The other one en ni inyalo yudo lo kaka gift. Mitch. And then inyalo yudo lo also kaka inheritance. Inheritance en ni ng'amo thocha nyawa ni lo paka chieng' atho to mondo lopa opog ne ng'ane gi ng'ane. Oro nyawacho ni lopa onyalo weyo moko wacho ng'ama lope ne be. Okay. To Kenya nigi chik miluongo ni the Law of Succession Act cap 160. Manyiso ni ka ng'ato tho to nitie joma nigi ratiro mar yudo mwandu gigo. Machakore gi jo dala no, the core family moting'o ka en dichuo to chiege gi nyithinde. Okay? And then then nyikwae, then owetene, then owetege. Nitie levels
Okay. So that the jomanie first level gine family maya iye chiege gi nyithindo. Okay? So kamano otimore, then tie procedure miluwo mondo ng'ato yud joma wegi lopegi mondo yud lopegi kanyo ok ondiknegi will. To kanyo ondiknegi will, to will ni ema gi process titere court. To court wacho ni will ni nyondike maber. Kondike maber, court luwo gima will owacho. To kok ondike maber, to court wacho ni will nyok ondikore maber. Koro luuru process ma joma nyoko we will nyalo tiyogo. Okay. Yeah. And the process ni en ni ka ng'ato tho, to chik wacho ni ng'ato mondo iki nyaka bed ni nitie gimiluongo ni notification of death. Notification of death ni either iyude ka otho hospital to iyude mochari. To koko otho e hospital, kotho dala tikawe ka chief. Okay. Okay? Now, mane kinyalo ik ng'ato. Eki yudo go burial permit miko go ng'ato. Now burial permit ni gi kipande mar ng'ani onego then uter ka registrar ma deaths, births and deaths, mondo yudo go death certificate. As you do this, then udhi ka chief. Chik wacho ni nyaka idhi ka chief mondo chief obi ong'e to ng'ama thoni en mwandu mane manyoweyo. Oweyo to lopegi gin namba mane. At the same time, beneficiaries ge joma onego bed ni yudo mwandu nene gin jomage. Owe mon ariyo, kuom mon gi dhako mokwongo nigi nyithindo 3 ma en ng'ane gi ng'ane, dhako mar ariyo nigi nyithindo 2, and nyithindo or nitie nyathi moro manotho to nyikwayo nitie, nyikwayo gi ng'ane gi ng'ane. Koro barua ni chief ndiko ne court. Okay? Then using that, either inyatiyo go kill kata inyadhi court kendi tiwacho ni idwaro file succession. Kitiyo go kill to kill ng'eyo process monego tim. To kidhi court kendi to ibiro miyi forms miluongo ni petition mar dwaro grant. Petition ni kise fill forms gi, nitie forms miluongo ni petition, nitie form mar kungruok iwacho go ni gik ma wacho gin adier, affidavit. Aito nitie forms mag sureties, mag affidavits mag surety ma surety kungore go ni gima ng'ani wacho ni en adier kendo en ng'ama nyalo rito mwandu ng'ama tho. Okay? Then as a family ng'ama fill form gi mokwongo en ng'ama uyiero monego bed ni biro chung' mabiro pogo mwandu gi. Onyalo bedo ng'ato achiel kata onyalo bedo ji mang'eny to ok gikal ji 4. Okay? Then petitioner ni kose lodge gigi nitie pesa ma ichulo. In total biro tiyo around 6,480. Now kose lodge gini to jo court kawe tere Kenya Gazette. Koro kose bedo publish Kenya Gazette timiye 1 month. During the course of the publication Kenya Gazette wacho ni ochiw notice ma 1 month. Nika nitie ng'ata ma nigi objection kata ma kwedo chiwo mar grant ni to mondo file objection in a court. Kanda lopra deko rumo ka onge objection mondo file to udo ke court to court miu grant. Grant no en karatas manyiso ni ng'ama ondik nyinge grant no ema koro yiene chung'e wache mar mwandu mar ng'ama thon. To pod grant no ok miye teko mar pogo mwandu. Grant no miye thuolo mar choko mwandu ma pod ne nie lwet ji. Ka nitie rent ma pok obedo collected, onyalo collect rent to tere account. Ka nitie cham manyoni e puodho, kiluwo cham strictly to konego bed ni ka igolo kata cham e puodho kapok idhi timo succession. Okay? So idhi igolo cham e puodho titere store. Kanitie dhok manyo bedo monyo riembre ng'ato tinyadhi kawo dhogo iduoke kul ma e dala. Okay? Then indiko account mar mwandu gi. Kisendiko mwandu gi te to ing'iyo ni to joma nondike barup chief ka. Yes. Begin the right beneficiaries. Then period you know 6 months. Dweche auchiel. Kapo ni nitie ng'ama nigi kwedo moro kata objection moro to nyalo raise at that point ni ng'ama nyumiyo grant ni ok en ng'ama onego bed ni chung' ne mwandu ni kech ok en achiel kuomwa kata en achiel kuomwa to en ng'ama osetwe, en ng'ama ok onego bed ni rito mwandu ng'ato mosetho, en ng'ama jakuo. Ka objection obedo raised
by filing gimiluongo ni gine affidavit objection, then court yalo wachono, lungo jogi teto yalo wachono, then make decision. To kapo ni dweche auchiel okalo maonge objection mochiw, to court chiwo gimiluongo ni certificate, utimo application ni dweche auchiel osekalo, onge ng'ama oseraise objection, koro watikwayo mondo confirm no grant mano miyo wacha. Then court chiwo nu gimiluongo ni certificate of confirmation of grant. Certificate of confirmation of grant no imiu kusenyiso court ni mwandu ni nyo wasebet piny mwawinjore ni wado ni wapoge kama ng'ane okaw dhok ariyo, ng'ane okaw lomba kama, ng'ane joji ariyo gi opog lobni. Okay? Then that certificate kuseyude ema koro miyo teko mar pogo mwandu. Kaen for instance wach mar lo, to koro dhi go ka land tutone land register, to land register ni court nyo oyiene ng'ani administrator, to koro chako yieni opog lobni kama. Koro on instruction mang'ano gi certificate ni, then court koro nyalo pogo lo. Okay? Yeah, so it is important mondo wa encourage mine wa especially Mond liete. Ni mondo gi, it is not a complex process. Okogajore nyena na forms mi filo. Mondo gi through this process, mondo lo ka jaduong' osetho, to mondo loke nying mama kata loke nying mama gi nyithindo. Mondo eka gibed gi teko, kech thurwa ji ywak mang'eny ahinya ni ka Mond liete isando gi kayuoch gi. Ka kowadwa osetho, to lo powadwa ni yura ni awacho ni indogi dwaro lo thuru ma lo powadwa ama lo and gimomiyo ma is critical sani. And for instance program ma nosako biro wacho kae ma gitimo under patronage mar PS Raymond Molo. Yes. En program ma miyo Mond liete ratiro margi. Eno kichinge ni ote na chel kum ratiro. Mond liete mang'eny iyudo kodhir ochwer tinyise ni okinyal gedo nikech ionge lobno klopi. Lobno no wadwa no maya. At the same time iyudo ni tame ni okinyal karabana puro. Okinyal puro ni poko teri. Ni nyaki teri mondi kinyalo puro lobno. So the fact ni Dr. Raymond Omolo gi chunyo paro ni or kijende mo otelnegi gi Victor Ayugi gi Osako gini mondo dhie kor gweng' mondo owinji gi mamine otigi women groups mondo gigerne mine ginene ute mine machandore. It is also important ni wan kaka supporters mag Dr. Raymond Omolo ma wan okinde wadonj mondo wa support program ni, and support program ni wapuonj minegi ni apart from gero ot we make sure ni lo migede no osegol e nying either kwaro kata jaduong' mothono mokete nyingi gi nyingi nyithindi, and ilu process no by the chief. And the good thing any chief benti under Dr. Raymond Omolo. And Dr. Raymond Omolo the last time manya luso kode nyoro gutio nyonyiza ni osechiwo instructions ne chiefete ni wach mar mathurwa, ni wach mar Mond liete, mondo gi konyo Mond liete go mondo process wach oyud barua ma succession ni, kendo gi puonj gi wach ma succession ni. And the other thing mwati mani wachoko kinde manitie Nyanza. Okay? Wanyiso gini ukilko kilo dog thurgi and mondo konyo odhiyo tigi chief to gi groups ma Dr. Omolo sebedo ka konyo women groups gi mondo gitim gimiluongo ni legal aid, gipuonj mine process ma timo succession ni, mondo mine ma pok nyo timo succession mondo tim succession mondo lodu gi nyingi nyithindo gi nyingi nyikwayo. To kama nitie problem ma dwaro ni mondo yal to gikony mine gi yalo. Anyiso jowa ni mae kako kinde ok en gima onego bed ni watimo kako hala. Nikech oganda no emo puonjowa, oganda no emo ritowa. Let's give back to that community by timo succession gi kaka pro bono, tije mwatimo nono apart from tije mwatimo kako hala. Joma nigi pesa ma mwandu manyalo chulo to wachajo, but mine machandore watemo ndo wakon. So anatemo timo mano. And I am happy ni wanigi a group of young advocates, especially all over Nyanza, mosi wuok oko ni dwa ni mondo kony ji mondo ti together gi the
women empowerment program ma obedo gine ma patron ni gen Dr. Raymond Moloni mondo wakony mine wa makor gweng wakony ni mondo wuog kaka ana jakano na wuog kano adhi konyo jo alego nikech nitie kinde mo alego ana konyo mana mon machandore kano kanitie moro mani jo karachuonyo be okinde ma karachuonyo odhi okony mon kwa nyaga di every 2 weeks wadhi to spend kata 2 days e kor gweng to wapuonjo jopiny to wakonyogi kaka iloso forms gi wakonyogi kaka itero code koro gidwaro mana pesa ma gichule code then so that mon obed ni nigi ratiro ma lope ma gi own, and if we allow we support women mondo bed gi ratiro ma lo, then ineno kiwacho ka ni every day ni women ema drive the economy. Okay, they will own the economy, and kaki own the economy, then economy ma thuru obrochir. Erokama wach mangima mokalo to idu chauchiel sama inloso gini to wan gi administrator ma osedhi ka chief ni ma family owacho ni ma ema dhi bedo administrator marwa e process ni te ka dipo ni kuom thuolo mado chauchiel ni kapok gido confirmation mar grant cha ka administrator ni otho etimo nango. Okay, ka administrator otho tichaki kada loko pache diere kanyo sama odhi nyime gi process ni chik ochiwo thuolo ni inyalo lock administrator. Okay, so administrator nyalo tho kada administrator nyalo bedo ni tuo kada administrator nyalo bedo ni obedo run bankrupt. Ngama bankrupt kech kaminde ko samedwa rito mwandu mar ngama tho nyaki wachi to in gi mwandu marom nade makapo ni iketho mwandu mar ngama tho kata uso mwandu mar ngama tho tinya dhi ka mwandu ka mondo duok ne ngama tho. Okay, kot nyalo ka mwandu ni ka mondo duok ne ngama tho. So ngama lwete ni nono ok ngama bankrupt ok nyal jolune lugene bagras ok nyal rito mwandu mar ngama tho. Okay, nikech en tich mar trustee en tich mi ibedo itielo ng'ato and therefore kapo ni ng'ama nyo oket kaka gine administrator mondo administer mwandu mar ng'ama tho otho kata nitie reason momiyo uneno ni ok onego continue to beneficiaries gi pod nyalo tero application e court kagi kwa court ni nyocho miyo ng'ane grant to koro sani ok onyal endelea bedo ginewa because of 1 2 3 kuchiwo very good reasons, so court bro loko o grant no bro miyo grant iluongo ni rectified grant imiyo another person as an administrator application no ng'ama koro imiyo administrator ni iluongo ni administrator dibonis, mano to is Latin en administrator matiko tich administrator manyose mecha. Okay, to iwacho kanyo ni chief nigi ting maduong' ahinya kochakore kod notification chaka ng'ato tho e dala to tene chief one kaka jogi nyalo yudo burial permit gi death certificate ka gidhi e registration of persons and death iloni births and deaths registration bureau. To chief kae ma ywak osebedo ka nitie ne gine magi collude gitudore gi jomoko mar sando mon liete kod ji mane gi midhiere weche mag lope. Nyingi chief osebedo kiracho ahinya kata kia online sani e studio ka tiwacho ni chief chief waluoro undi to kata kamano ye undo watichi weche gi rangisi mondo puonjre konyre uru ka ingeni nyingi chief osebedo ka rach nikech chief nigi legacy mane ai colonial period ne en joma ne wasungu notiyo go mokwongo kuom nyanyasa jopiny ato sirikande machon be nosetiyo kodgi marach. Inyalo paro ndalo mani wacho ni kantie rambe to chief nyalo biro lomako kata gwen. Ndalo no chief ne nigi teko mane iluongo ni the Chief's Act. Ma chief nyati mangema chief moro thurwa ne ni kata gesel mokane ji onyaka likanya kata 1 week tichwa dibo karao wuotho gi yudhe to but chik masani tiyo loko mano. Okay, monego be ni chief en ngama facilitate development, chief en ngama konyo jopiny, and therefore one of the things Dr. Molo, I watch Dr. Molo because I know I have spent a lot of time ka awinjo pache gigimo. One of the reforms Dr. Molo sebedo katimo and to try and transform the provincial administration motingo nyaka chief assistant chiefs and mondo gibed gi new image kendo gibed ni gitiyo ne jopiny
rather than tiyo jopiny. Okay. And therefore there are a few cases made ni chief nyo o jopiny o mamo di dwaro barua tinyise ni kuongi dhi pur na puotha mondi. Go kipure puotha to okang yud barua ni. Ndi chief moro mane ndalo moko ok serikal mokalo na gocho ne ka clients ga moko sedhi ni dwaro barua to dagi no ko bichiwo nikech clients ga ne migogni gima jo nyako ngeni nyaka migogo bende gira tirelo to kage dhe to ni chief otamo ge to wuon no tho koro tiko igni 20 wete gi odagi timo succession kejo wete gi okdwa ni mondo gi share gi nyiri koro nyiso ni kata unyalo timo mondo luongo wete mondo joe chief odagi ka chief odagi sani at least one gi offices mo nyalo dhi malo kech wuodwa ni motelo ne joge but no chuno na dhi e court mondo akwa court mondo luong chief ma court no luongo chief mo penjo ko jinto idagi chiwo barua ni nango. Okay, it file kapo ki file a succession ke nyagi file succession gi barup chief. Yes, match court no chuno chief modi omiwa barua. Okay, so ngama chief otamo pod nyadire ACC. Okay, kada DCC kada regional commissioner kada county commission mondo onyis county commission jogo to kunyal chiwo barua no. Yes, chik wacho ni chief emanyaka chiwo ginyalo then chuno chief mondo chiw barua to ka chief ko tame kabisa to podo nyalo dhi court under process miluongo ni filing a miscellaneous application minus just a small application ma court ngiyo ni ang'omyo ja serikali ni odagi timo gini iluonge ni koketimo to court bro kauni atwa. Yes, yeah. So that is possible. Okay, So, yeah, but more and more angeni bana kaka any other group nitie tong muku. However, as it you get them the chief mangeny tangeni chief is doing quite a lot monego wa support gi kendo wane how we can work with them, and I'm working closely with several chiefs under you know docket mar Dr. Raymond Molon mondo wa make sure ni jo mond liete mangeny oyudo barupe go mondo pasu mwando mar chuogi. Erokamano. Nyakora mogin kanyo sa 2:57 mar okinyi makawuono ka in gi penjo mora mora wabro yawo thuolo ka penjo mari bede thuolo nikech ywak osebedo kanti mangeny kabisa. Oyawre bioji wendo wacho weche mabeyo ndi kenda mora enya kode kabisa. Chife gi ema osebedo ka hinyo kuonde moko nikech koso ng'eyo. Tamora enya kugoro doke itwa anya weche mag bedo kod mwandu, the law of succession no ber kabisa. En saa de kwa dongi daka mrama ariyo kende waido ote bange ka wasaido weche manyena dimba wanwadhi nyime kod cheno niendi ka bende obro ka opachika kaja Kenya. Jahera mar chenro mar wango nyango tich mateka ema kelo keyo seche mitiyo mateka thothne riyo mako wa kendo waula kata kamano seche mar riyo maki teko dok chien inyalo medo teko kendo inyalo tieko riyo kod math makare mar Pepsi. Sani Pepsi yudore duka mora mora mantiere machiegni kodi. Tok mano kende wantiere kod kidienje mopogore mag math kaka Pepsi Cola, Mirinda Fruity Orange, Lemon, Green Apple e kind mamoko kachiel kod math mayo mar Mountain Dew. Nele mathoth tudri kod Ruth Radio Ramogi chakre wukti nyaka tija sangwen nyaka sabirio mane chendo mar wango nyango nikech ticha to nyaka tire. Pepsi, thirsty for more. Kuom thuolo mar higni 50, Stima Sacco osebedo jakori ma in godo gi yie e arita mar omuom kod keno magi. Wabialo higni mag bero ngima kokale chiwo hola gi dongruoge maloko ngima. Gochnwa e namba mar 0703024. Stima Sacco, Sacco yangu, maisha yangu. Sadek marokinyi saukenwa kanyo kod Kidani Mabati. Yud ber kitiyo gi mabati madak ndalo buora mar Kidani Mabati. Chul deposit mar 50% komenda modong ibiro chulo seche ma wakelo ni mabati minyiewo kodwa nyaka kama intie. Wakelo ni mabati minyiewo kodwa nono monge chudo mabalang'. Ne mathoth tudri kodwa e namba 07099118300. Kidani Mabati, boresha mjengo. Weche manyien kokelni gi sabun mar luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Oyawre nyakora mogaji wang kendo machiegni
Jodak ma North Ugenya Ward e kaunti ma Siaya kwayo piny owacho mar kaunti no ka otelne kod Gavana James Orengo mondo miyo yie olosnegi ndara kaachiel kod bero chal mar chirni e alwora makono. Kane otelne kod ja ohala mar auma kendo jasiasa Salim Olang Mboto ne giywak ni ndara mawuok Barobere ka ochomo Uhur rach mokalo kendo kelo negi ng'ikruok maduong' mokalo ne chenro mag wuoth kaachiel kod chenro mag ohendni. Olang ne omedo lero ni kata mana chiro ma ohagre bende chal mare ok longo nikech onge mar chope kod sitima. Okwayo gavana ma kaunti no James Orengo mondo miyo yie odonjre e wachni. Yo matek kabisa nikech yo mawuok Barobere chomo Uhur kata Uring makadhi tok gavana en yo marach kabisa ma ok kalre. Koro kang'iyo nang' marach gi kaunti ma Siaya kendo chiro wuon manie tok dala gavana miluongo no Hagre Market en chiro ma onge taya, en bung, onge cho, jo kaunti heso license ma Siaya king'ado to tieko dweche 4-5 kapok omi receipt ma omi license. Koro kang'iyo ni jo Siaya kaunti kata gavana wa marwa Mwageno James Agire Boborengo paro kod jo Siaya nang'o. Ka johala e chiro no to ne oywak ne gichulo osuru ne sirikand kaunti no, to kata kamano taya gionge go e chiro no kendo yore bericho. Luongane Elizabeth Achieng. Ohagre ni wause taya waongo go tijuogowa, chowa ongo go tijuogowa. Koro wadhi woki ang'o? Ndara mwakalo wadhi woki bungu kata chowa ongo go. Ndara ma ok Barobere nyaka Uhuru onge. Luongano Nyango Steven, awuok East to Ugenya Ward. Wakwayo kata ken national government kata ken county government gilos nwa ndara owuok Barobere nyaka Uhuru Market gilos nwa ndara. Ka pod wan mane kaunti ma Siaya kwa Ramogi en ne jogo ma higi oniang' e kaunti no ojiwo mondo mi koro donje girube ma nyalo konyogi giwegi kata self-help groups mani mara kokalo kuom girube go ema higi nyalo yudo e yo ma ikonyonegi godo mayot. MCA ma South East Alego Ward e kar chung od bura ma Lego Usonge kaunti ma Siaya Scholastica Madowo wacho ni nitiere thuolo mathoth ma jok ma higi oniang' nyalo yudo mak mana ni thuolo go ginyalo mana yudo ka gibedo e girube. Kuke kaunti ma Siaya, reporter marwa George Amolo giler mathoth e wachni. Maikwe muchiw gi MCA ma South East Alego Ward e kar chung od bura ma Lego Usonga Mikael Scholastica Madowo mawacho ni nitie thuolo mathoth mag konyo jodongo to mana ka gin e riwruoge mege dongruok. An gi gombona ni mondo wabed gi grube go e sub location ka sub location nikech gweng'wa ka jodongo ng'eny kose wadonje group ma jodongo e sub location ka sub location ka chakre ka village to waromoga kona dwan mondo wategre uyud nwa representative e gweng ka gweng kosebedo group maru ma gweng ka gweng kora ka be an kaka jatelo ayudo thuolo maromo kod e sub location kuma untie ta winjo weche un nikech group kaka warom ji duto onge kaka wach dikere ma kawuono mondo chop jodongo moko modong. Mikael Madowo medo ni mano bende yo magi nyalo ng'eyo godo gik mathoth madhi nyime ahinya to weche dongruok to kod ohala. Koro ka wan group marwa ma jodongo to wang'ere gweng non en sub location marwa jatendwa ng'ano waromo ga karang'o to nitie kaka wakonyore nadi mondo koro kata gik ma wach mag post bank tuluongo ja post bank to kawuono waromo wan jo Barosimbo kawuono waromo wan jo Randago to ja post bank biro to wuoyo mana jodongo marom gi ka mana ma sub location kende to wayudo kaka wakonyre sindio. Koro gimoko kapoya tin kamiringe ini kamiringe okni kori dong kendi nan ngamuti kata di group ngama dwa ki wacho ni dwa loan i group ngama mi bene onge. No wacho weche gi kinde twak manyo gibedo godo gi kweth jodongo mawuok e sub county ma Lego Usonga mangima komedo ni nitie riwruoge mathoth masiro jodongo to mano yot mana ka giriwore. Koro number 1 mwawuogo kawuono ni wadwaro ni mondo omiwa thuolo mondo wa select wa yier representatives magwa mag jodongo nikech kuseketre kachiel yaka yudo migepo nitie migape mang'eny matiji gen arango mana bas lai ma jodongo the older persons association sindio nitie help age nitie ang'o to mana kuketre kachiel mwacho no wane gweng'wa ni shida marwa kaka jatelo osewacho kanyo shida marwa en kaka wadhi wachopo e subtal shida marwa en kaka wayud pi mago koro miyo shida no bedo matin ma bedo manageable. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya an George Amolo. Ka wawere gi mago ma otimore e kaunti ma Siaya kwa Ramogi wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kama wayudo ni moko kuom jotende kanisa e kaunti ma Kisumu owuok oko koro gikwedo paro mar chik ma bende ne ogol kata ne oketi gi seneta
Danson Mungatana. Paro mar chikno makoro keto chike matek ne weche mag dinde. Jotelo mag kanisa jotend kanisego e bwo mar umbrella kata bwo mabul margi ma ong'ere ni Evangelical Alliance of Kenya wacho ni ne okawo pachgi motelo ne paro mar chikno. Wi mano koro gilero ni ok gidwar paro mar chikno kata matin, ka Archbishop mar kanisa mar duond warruok kod chang mano Winnie Owiti wacho ni dwaro nitie mondo mi koro kaber to gol oko chuth paro mar chikno ni mar oko ber kendo koro donjore gi weche mag dinde. However, the Mungatana bill did not consult with us as stakeholders. I want to say that as a church, we are not rejecting regulation. We really uphold the regulation or the bill that is before us. Both bills are talking about regulation. And I know that the regulation of the churches will remove some of these people who use the name of the church for their own personal gain. We know there are cults, there are people who are using the name of religion to do very bad things. And we are saying, yes, the church needs to be regulated. But we are also saying the Mungatana bill did not include us. We were not involved. We want participation as church leaders in the religious bill. So we are only saying that yes, the church needs to be regulated, but the Mungatana bill did not include us. And it is not a fair bill. It needs to come to us. We need to interrogate it and also give our opinion as a church. To e korka kore Kefa Nyandega to wacho ni dwaro nitie mondo mi koro gol oko paro mar chikno kendo koro kik timne lokruok moro amora, ni mar obiro keto chike matek ne jo kanisa ahinya kotenore kod weche mag timo andiko ne kanisa. Gino bendo wacho ni ok ber kata matin, kata beni ne ok okawo pachgi motelo ne keto kata pedho paro mar chikno e nyim od bura. What the leaders here in Kisumu, I've heard them saying, is that they would want religious organizations bill proposed in Senate by Mungatana to be withdrawn in total. We are not asking for amendment. We are asking for withdrawal. Number two, we are saying that religious leaders here in Kisumu, I have heard them saying, they support self-regulation and internal dispute mechanisms as provided for in our scriptures. That before the leaders are regulated by government, we would prefer that leaders are regulated from internally. Evangelical Alliance of Kenya is an umbrella organization. We have managed for over 49 years now. EAK is going to celebrate 50 years next year. So there are many umbrella organizations that are there, and we can manage our own internal affairs without necessarily having an outsider regulator. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. E kaunti ma Homa Bay nyako Ramogi en duol mochung'ne nyayo weche mag kwe kind oganda NCIC komakore gi migawo mar somo chiero Amani Clubs e skunde manie kaunti ma Homa Bay kanyakla kod counties mamoko kaka yo mating'o malo kendo nyayo weche mag bedo gi kwe mag jopuonjre skunde kod kata e kor gwenge. Kuke kaunti ma Homa Bay, ripota marwa Alia Beach giler mathoth e wachne. Komisona mar NCIC Midusa Philip Okundi manotelo ne jokanyo sekta mar somo e kaunti ma Homa Bay kod mano mar arita kwe e romo mar manyo rikni machako chenro ne skunde mantie kaunti ni ne okoni gisekedo chenro makare mar chako Amani Club e skunde mantie kaunti ni kochopo dwe mar achiel higa manyien. Amani Clubs is an aspect which is part of peace building in the schools concerning the children, but somehow it used to be here, but it has gone down. It has gone very well and very successfully in a number of counties. And we thought that we should come and revive it here. Noticing from what happened when recently the whole country suffered the complaints that came out with Gen Zs, we are going to launch Amani Clubs in all our schools in this county starting next year, very early from January. Jalup Director Duol mar NCIC Kilio Nyabu wacho ni dwaro margi en mondo jopuonjre obed jogo mobidhore kendo manyalo nyayo kwe gwenge ma giwuok e tok tieko sombgi kane okoni Amani Club biro konyogi e neno ni jopuonjre obedo kod ng'eyo matut e weche mag arita kwe. As a commission, in partnership with the Ministry of Education and the Teachers Service Commission, we have got a preventive, proactive platform where we want to start
molding our learners. We are all aware that many times we are addressing the conflict towards the tail end when they have already happened. So it is for this reason that the Commission, in partnership with those two other government agencies, we have invested heavily into building peace structures at learning institutions so that our students, when they exit or when they move to meet the larger population, they have already been integrated on how they can address conflicts and differences in a more organized way, in a more non-violent ways. Director Mega mar somo e county ma Homa Bay Eunice Ahemba ne okoni skunde kale pek ma opogore ma bende otenore kod weche mag arita kwe kane okone chako Amani Club e skunde mopogore biro konyo duoko chien midhiero ma jopuonjre moko osebedo ka kale. You realize many of the issues that we are coming across in our institutions, which are also going back up to home. So this Amani Club is providing a way, and even for children to open up. What have they done, and how can they come out of what they have already done? Our children, you realize some of them are even committing suicide for lack of forums to express themselves. Kajalup Commissioner Sub County ma Homa Bay Charles Mwayaya ne okone gibro nywane rudhi kachel kod jolup gi chenro no. We as now, because we have the assistant chiefs, we have the village elders, we believe that whatever these kids will be running through their money clubs in the schools will also be replicated even at the village levels through the barazas, whereby the chiefs will be holding and talking to these people, so that once a kid comes back from school and he has learned something there, and then they will be at par with the parent who also will have heard from the chief, so that we ensure that we have peace and security within our villages, within our homes. Ne Radio Ramogi kowuok e county ma Homa Bay, Yan Ali Abich. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. E kaunti ma Migori nyakwar Ramogi ene jalope county commissioner sub county Mauriri Monica Kang'ethe onyiso jodak e sub county no mondo mi koro ket maino margi e pidho yien mondo mi koro gweng'no ochop kwan mag yiende maromo milion 5 ma ogeto bedo godo ka ochopo higa mar 2032. Kanyo loso e kinde chenro mar pidho yien ma bende nyosir gi bengi mar Equity. Jatend loch nangano nyo wacho ni en ting' mar ng'ato ka ng'ato e gwenge makono mondo mi koro ked gi wach lokruok futo mar yamo e kor lwasi masani koro en chandruok ma omako piny mangima. Kugi kaunti ma Migori, George Juma giler mathoth e wachni. Monica Kang'ethe me jalup county commissioner e sab-county Mauriri mane wuoyo kinde chenrono mar pidho yien mane ochope kod migepe mopogore opogore. Ne wane kaka sab-county Mauriri pok gichopo kwan mag yiende ma onego bende koro gipidho sani ka bende koro jiwo oganda duto e gwenge mag Uriri ni mondo owuog oko kendo koro pidh yiende. Kang'ethe wacho ni pidho yiende ok en gino monego wene piny owacho kende, to oganda duto nyaka koro wuog oko kendo koro jol chenroni mondo koro kony e kedo kod lokruok mar kor lwasi ma osekelo midhiero mopogore opogore e piny Kenya kod piny mangima. And we are very proud as a government because this is something we are emphasizing on as we go towards a Vision 2030 where every sub-county has a target. And we are sure we'll be able to meet our target. In terms of my residents of Uriri sub-county, I want to urge all the people that each one of us to plant trees. Very important. You can see the weather is changing, and it can only be prevented by each one of us planting trees. Jalup County Commissioner wacho ni koro gitiyo machiegni kod chife ka achiel mamoko mar chopo kuom oganda kendo jiwogi mondo koro gipidh yiende. Mae ne osir kod apisno mochung' rito bunge e sab-county Mauriri Rastus Wasike mane wane sab-county no pok ochopo atamalo 10 mar bunge. Wasike ne ojiwo oganda gwenge Mauriri ni koro wuog oko kendo koro kony e chenrogo mag pidho yiende. In terms of forestry in our Uriri sub-county, we are below 10%. That is around 0.6%. Our mandate is to lobby for the community, for individuals, companies within who have enough land to plant trees so that we can meet the target, which the target for our sub-county. The Uriri sub-county is supposed to plant 5 million tree seedlings. Manager mar bengi no mar Equity bade ma wende Willis Omach mabiro nochopo chenro mar pidho yiende ne wane kaka bengi koro gike mar siro piny owacho e pidho yiende moromo. Equity, we are committed as part of mitigating against climate change and environmental conservation. We as an institution, we are deliberate in planting trees
not just planting but growing trees. Overall, we have a target of about 35 million trees. So far, we are doing well. As a branch today, we have donated about 2,000 seedlings. Ne Nyakalondo mar Ramogi kuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Nyakwara Mogajwang' gi lipot mar Jo Juma kuok e kaunti ma Migori emokela giko mar mi weche manyien adimba kane gin mago ma otuche kor gwenge. Tudri gi Nyakalondo ni koromo sa 7 mar yudo weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Imedo winjo weche matut e kor gwenge. Magone matuch ka kod kacha. Wan kod yondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa. Kano kelni gi sabun luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Ma en sabun mami bedo gi rapar ma wich ok no wilgo. Oyudore e kidieny mar original, rose, herbal, lemon and honey, strawberry, bubble gum kod zesty orange. Sabunde wa nigi kit rangi mopogore opogore. Kikore mayom gi pi kendo weyo pien dendi kopie mayom. Sabun mar luok mar Sawa Soap daka minga kendo nengo ne owinjore gi kwan mar pesa michulo. Ramogi Radio Ramogi Karchunjalu. Mana kamano Nyakwara Mogajwang' no ka penjo nitie kama ng'eny kendo akwayo wakili ni oyude thuolo mar duoko penjo ma jopiny openjo gi. An kod penjo ka ma ng'ato penjo wacho ni maka jimo yaore amora ahinya kaka wuoni kelo wendo magolo dok itwa weche mag lope osebedo ka kelo chandruok to mopogore kod mon liete kata mana chuo liete mowe ahinya kuom nyithindo matindo. Jaduong' moni e dala waka ma yawuote no bukore o maelo kod donge kamoro matin. Ma wach malit ahinya ka jo matindo timone wuonegi kamano. Oyaore Victor, structure mar ngao is a critical hierarchy ma bende miyo wayudo ndhadho ma sirikal e kor gwenge. Jomane draft ni wagoluru chiefe ne okoparo matut. Wan korwa ka obed weche mag fertilizer ma subsidized, obed weche mag chanjo mag polio madhi nyime sani, obed weche mag chenro mag sirikal. Chiefe ema miwa communications makamago kachiel kod jotend kanise kachiel kod bende jodong gweng'. Penyna okil Kamaloka ni paro mar dhialo jodong gweng' cha mane itimo kod PS mar interior no chopo gi kanye. Oyaore Victor wendo wacho weche mabeyo ndi mak mane chikego ok tie Kenya ka. Donge nyoche winjo gima jang'ad bura otimone mama moro Siaya ka bura chiel ogol verdict diriyo. The same tumara be notimore kamoro mabe. Japiny modhier maonge pesa onge haki Kenya ka kata idhiedo nyinge en Baba Tur. Apar ni winjo kes manotimore Siaya mane Chief Justice nogolo chik mar bura mar law mane ruling ogol diriyo. Machielo ka oyaore Wood Luo wach ber kabisa. Kendo mae mumi aero Ramogi FM. Gima mora eni mon liete kawuono yudo thuolo mar wacha weche ma osebedo ka chando gi. An chuora no wena lo chiegni 30 mokalo chien. To waseyuare gi kayuocha ndi an awuon na yudo pesa ma dhi nyiewo godo lo kama chielo magede. Oyaore Makajuma awinji kan gwenge mag Luanda doho. Tipenj na wakili ni to nyithindo manyiri be oyiene gi bedo gi duol e lo. Victor oyaore kayuochwa moko ohero ga wacho weche moko mamit sama igolo neno ni yuora weche machandi mag law gi weche mag school fees abro tieko. An notama ni ne okanyal usa piece of my land mondo na yud pesa matero nyathina dhi somo e piny India nikech noyudo scholarship koro pesa mar ndege kende ema ne onge. Ma ti konyo nade to an gi documents duto te. Okay. Victor oyaore nyinga en Thaddeus Onyango kanie dala mar Siaya wacho ni amora ahinya gi news mowacho no butwa ka choonge chiro chiro mar Ohagre. Penjinwa governor ni to paro kodwa nang'o to ma en chiro man mana but dala gi to iheso wa pile pile. Okay, to penjina okil Kamaloka ni to jomage mago bura ka ng'ato senindo
mang'ado ni koro ng'ama dhi administer mwandu e process mano wacho cha ni en ng'ane wane ma wanominate ng'ato koso chiliele maneno yuore moro mong'e ni en upright koso bedo nade. Abro kawo simu ka in chiliel in gi penjo moro ma osebedo kadi ahinya e weche mag lope to wacha kod okinyi ma kawuono. Elvis Okunya wacho ni antinde weche mag lope ahinya kelo chike mag luo emomona gedo kata mana dalawa nikech wuonwa gi minwa nosetho to an nyathi mane minwa nobiro go. Ikonya nade? To ha maber Nyasaye no yawna yo ayudo tich manyiewo lo kendo akonyora go, to kata kamano donge dang' adog achaka bandh lo ma bende wuonwa noweyo nikech bende no kendo minwa to nyiminwa nobiro koda adoko wuode. Ok en makosa mara, to ne osetimore. Bwana yangu alikufa but nimejaribu kufuata mali zake but sijafaulu hata. Nyingi to kindiko naka tiwacho kanyo ni okil Kamaloko konyo anena. Ken mina wakili namba na penjo na opogore matin. Okay. Machelo kandi wacho ni maka juma amora enya wakilo temo fuonwa system ni endi. Thoth jo wanigi namba mar lo to gionge kod title deed mangiso ni gine weg lo. Jogi konyo nade? Nikech mae makelo chandruok. Tiwacho kanyo ni wuonu is 95 years old. To lo mar muklem ni mare en mar kwar wuonwa ma is 95 years old. Ma ogajore. Wuon gi is 95 years old. To nying mane title deed mar lo ni nying wuon gi. Mano beto gajore nde. Halo. Oyaore. Biyo jari. Machigni. Iwoyo gi bwana karo ka bibok mer salo bangi. Machigni osipna. Pero gimati gore di karka chief kod lo. To en gima complicated kabisa. Chief kasana lokore agents maguso lopeji. Magini gite buma kata diro moro de wares gini mano biyo landlord masya kata de ubedo no kenu bedo suspended. Uru ni erika inyal konyi nade nikech kakoro chief imuchako bed agent mar kendo mar uso lo. Gin mange manyo nyaka customers mabiro ng'iewo lopo ji dala nikech gini lope machon iyudo ka ne jing kwaro. Koro seche moko nopogi apoga pod ne jing kwaro, to ka joko ne otimo search moyudo ka pod nie jing kwaro ka to gikolai kod corrupt land officials kod chife gi kitine uso gini. Okay. Mamae wigi gini sana kato kuro gi kar barasa. To gitiyo go janja moko mar gego jomoko ma gigi to gido kik winji pachgi. Tado akwero gini kata mabedi public office mapode digitara kedono. Mane gima chando katarigi jisani. Upo ni keda public office police koro chak dio oganda in a broader lens. We ringo the petty issues manyalo chandi erokamano. Erokamano ahinya. Osainya. Ramogi oyaore. Oyaore pod wechewa mag lope pod omoko nyaka kawuono nikech onge mag title deeds. An mana gi barua mar chief kende. Ramogi. Oyaore. Daktari. Wachigni? Mos nagalony kanyo. Okaw mos. Chris Maka machigni. Apenjo ni am. Yes. Nyathi. Yes. Ma jonyuol ne wene lo. Nyathi no lo to kapok obedo ng'ama kod ID. Mano koro itimo nang'o? Okay. Yes. Erokamano ahinya. Wakile doni duoke magi komonde kapok wadhi nyime. Erokamano Victor, amor ni jowa winjo. Kendo gin gi penjo. Adwa chako gi penjo mogik ni ka nitie nyathi mowene lo to otho kapod otin. To lobno kaponi onge nyathi moro kendo to lobno dok ne estate cha. Then there is the next stage. Kia chiliel gi nyithi liel bangano eka wuon gi min gi wuon ng'ama tho gi min gi to ka gowetege gi nyiminege nyalo chope ka jogo te onge then idhi the next stage nyadwar cousins gi kata uncles gi. Okay, koro en gima joma ni mabor nyayudo mana thuolo ka joma ni e family matin ni
o bet ni onge. Okay? And kapo ni ochopo kama ngani onge wat mora idu wacho ni nitie the 6th level mose tem dwaro wedege manyalo benefit from mwandu ni to yud ni onge. Then kisungu wacho ni that land lobno is cheat to the government. Lobno dokne serikal. Okay? Yeah. The other thing, and yes, definitely nitie chief ma osebedo ka o misuse officer ge mana kaka officials mag serikal moko, and I believe there's a lot of reforms matemo mondo opunji chief tije monego bed ni gitiyo ma office mar PS mar mondo molo timo, but at the same time jo piny nigi, you know, the next levels gin go office ACC, gin go office DCC, gin office county commission maginya di complain kapo nitie chief ma olokore agent malo ma en otemo mana chuno mondo malite mondo uslo. There is the issue mar ni title deed in number lot yonge title deed. What you need okay title deed submitting succession. Ka in number lot iditimo search. It's one of the records ma court bro dwaro and making sure ni lobno en lob mar ng'amotho. So that record is very important. Nitie Elvis mo wacho ni en min gi obiro kode to odonge dalani. Adwa nyiso Elvis ni kapo ni nonyuol ne nobi kode kotin ma jaduong' ni nokawe kaka nyathine morite mopuonje mobedo ng'ama duong', then chik consider kaka nyathi mar odno. Okay? And therefore en gi ratiro mar yudo mwaro mondo tek ni jaduong' monindo ni no se accept ni en nyathi mar dalano. Okay? But kapo ni ong'eyo kama wuon gi kama ne min gi oae kata kama ne wuon gi nitie, kocha be en gi ratiro. Okay? Now onyalo yuto diriyo. Onyalo yuto diriyo nikech en kocha en gi ratiro as nyathi monyuol, nyathi ma wuon gi nitie, onyalo prove ni wuonwa ne en ng'ane to en gi ratiro mar mwandu mar wuon gi no. But kane ng'ani o accepte morite kaka nyathine, then en gi ratiro ka. Now kama complication bere nyathi monyuol gi jatera. Okay? Nyathi monyuol gi jatera ka ji uwinjore, then podo nya benefit from mwandu mar ng'ama nyochuor wuon gi min gi manyothon. To otherwise ratiro ma en go adier en ratiro mar wuon gi mar atera cha. Onego bed ni oyudo mwandu kuno. Another issue mang'eni chando jowa kabisa en ratiro manyiri. Adona nyis jowa ni nyithindo manyiri law mar succession ok discriminate ni yowuoyi gi nyiri. Nyathi moro amora nigi ratiro mar yudo mwandu men gi wuon gi. And kata kapo ni asenyiso story mar clans ga moko mane owetegi odagi timo succession nikech owetegi ok dwa pogo negi lo. To nyiri no biro machako succession, waluongo kijendego odagi winjo. Sani nyiri go administrators ema pogo ne owetegi lo. Okay? So nyiri nigi ratiro. Gima onego wang'e ni miyo machuoro nindo nigi gimiluongo ni life interest. Life interest en ni mwandu moyudo en onyalo tiyogo during her lifetime. To konya use. Kodwa no use to nyaka doge court mondo kwa court ni athagora nyaka us mana lo part of the lobni. Okay? But nyathi portion ma nyathi oyudo, nyathi mosechopo over 18 to en gi ratiro mar kata uso kodwaro. Okay? But nyako dala gi monyuole to en gi ratiro mar yudo lo. So that minwa nyadok thurugi mayud lo. To lo moyudo ka wuora ten lo morito for our benefit. Ka chieng' moro okapono kwongona to lobno doge estate mar wuonwa then ipogo ne jomoko. Okay? Then wach mar kayuoche adwa na nyis ng'amo penjo cha ni kayuoche gi ni next level nyithindo gi mama moweni ema nigi ratiro mar lo
machuorgi. Omiyo ka yuchi ok nyata mino ko nyatiyo. Ena ni kaka mama chiko ko yieni ni kiseyudo bedan misina tik inyalo uso lop chuori. Lop chuori go en inyalo tiyo kodgi to ka chieng' moro Nyasaye okawi to gidhi ne nyithindo, because succession ne mean ni irito joma pod ngima. And most of the time neno ni joma pod ngima ng'eny gi gibedo ni gin nyithindo ema biro bedo, so lobgi nyaka bed protected mondo chieng' gidhi ne nyithindo. Apani be asetieko most of them. Adwa mana mondo encourage ji. Nitie ng'amo wacho very well ni ngao muting'o kar chife are a very critical arm of the government. And therefore wati kodgi very closely. Manigi problem to wa report to the next level. However, wa support gi mondo gitim tijgi mondo gikonywa mondo wayud development, gikonywa coordination development. And ma is important because wuodwa ma Dr. Raymond Omolo emasani otelo ni ngao. We are no will can I mention the government officials, Mosekel Turwa, senior government officials. Maoka mention ni kata Attorney General Makenyaka. Oparna managi chairman Odoyo Wede moro na mesiyengene. Daki mention ya Turu Modoyo Wede. Attorney General mago seye gimora mora ma serikal sani. Machiwo legal advice serikal. Mabete cabinet. Ben mananya onagi nyaka nuwaka motedo alego. Erokamano. Obro ka osirigo moko podi nyakwara Mogajwang, ka watemo lego wachni, wach ma bende osebedo ka chendo ahinya. Oyawre telo. Oyawre. Mai wuogi Salemia Kongere kanisa. Salemia Kongere machiegni. Penjna inia. Warwa no wene wuon walu. Kasto wuonwa olobegi kapoda teno. Ma natin ma okakiti sin. To uso loma udong matin. Besi kuya na kama mnyongo ma claim lobegi na kadugo. Okay. Mani penjna. Erokamano ahinya. Onyalo claim kata ko. Oyawre. Ma utino logo. Yes. Yes, kaka joma tiyo gi ratiro mar oganda wan gi ng'ur mang'eny. Especially Mond, liete-Ratiro gi Irocho Ndhiwa sub county. Gi Rachuonyo South. Gi Rangwe. Makata nyoro yan gi issue mar case DCI Rangwe. To gi Dio Asego East Division. To joma na yalo go ne gin assistant chiefs. Assistant chief obiro ndiko agreement ne ng'ato no uso lo after 4 years. Ochako duoko compel kijana ne nikech pod tin lur and obuoge mondo duok lo ne wuon go nikech kijana ne ose develop lo. Machielo adwa no nyisa this municipalities nitiere ma chiwo under leasehold to leasehold wang'eni en 99 years. En procedure mane ma county claim godo lopegi nikech nitie jomoko miyudo ka wigi nosetho to kiyego. Cartel moko ni ei county mabiro magi amaya lobego to uso. Bilu ma under lease bonego bed ni uso nikech gima dhiro wa sirikal wito pesa to lopegi ing'iewo pes madongo kabisa. Aya nitie issue moro Ndhiwa sub county eka 40. Jodongo ariyo wuon gi nondiko ne gi lo eka 40 ne gi kawa half mane title deed. Tiyudo ni ot moro matin cha jaduong' ma ot matin nodhi omo ore ni odag bute mo okone ni ndagi kacha to ko transfer ne lo kone mani tim bedo kanyo kare ore ne nigi rieke olidho bi e court obi opogo lo eka 11 odong'go. Koro nyithinde bende olidho bi otimo succession ne eka 11 ni koro nyathine ochako lidho we ot machielo obi otimo succession ni koro gipogo the remaining portion eka 29 cha ediere. Koro ma lweny manitie to adwa kono wakili court nigi mibadhi kabisa. Joma nigi pesa bribe court oko kwa gige chief gi ebe yudo ka gimokete record chief otere court gima miriambo. To iyudo ka thoth ne nyithindo manyiri gwengo wagi poko recognize ni gimbende gin gi duol e weche mag lo. Koro chief ma nyayo gini ere kaka inyatime asto wan gi pek ka ni most of law firms okoyie chiwo pro bono services.
an gi kes moro Ndhiwa miyudo ni miyo ng'ato nodar Nyakach obiro ng'iewo lowo Ndhiwa ma county commissioner ema noluonga mondo akony Andrew obiro ng'iewo lowo Ndhiwa then ogero dhako matin Ndhiwa to dhako maduong' odhi otimo rieko odhi owuonde ni ofile case Nyando Law Court to ma otim gi wakili koro kaluwo case number ndiko ne register Nyando to koni case number no waonge go ka kaluwo ta ayudo ka case number ni oyugis wakili ne ondiko barua mondo bi ka DCC ni case olomamani ni no setim taxation kare onge succession moselo koro iyudo ni wakili monego konywa gi ema mayo mondo liete gi kabisa and da gombo partner kode mondo wamiye cases gi okonywa mondo liete ni gitabu kabisa but wasetemo moko ka wafaulu koro okonywa ne kaka timo erokamano VJ erokamano ahinya ologore erokamano ahinya Maramogi Musainya Maramogi ero oyawre Sio makajoma. Wanti maber machigni? Ano pastor Jomoril Marayugi. Pastor machigni? Mos okay. Okamu mos. Ani pega chelsea. Dala ne yawi no tote. Ni ndodong akachial. Windo diom manoyo nyatene wuode achiel. Koro dong to chiko achola ni nyamunego ong'eyo weche mag lowo no obedo nyathi nyalo ma ok nyakwaro bende nyakwaro nigi thuolo mar claim mondo mi en obed gi lopegi. Okay. Oyawre an paralegal an kod cases mathoth mag lope kaka mond liete ithago akwayo contact mar okil Kamaloka ma ote mar tawa kaini dala mar Nyakach kanyo erokamano maduong' ahinya machielo kanyo penjo ni VOJ oboke mar ndikruok mar law ka chief cha be en a legal document kata kionge kod title deed wakili penjo ng'eny ka kabisa erokamano adwa nyiso ji ni chief nyalo bedo witness really chief oken an advocate ndiko agreement gi authenticating agreement and advocate moyiene. Okay. But however you can write an agreement kata without an advocate and therefore kata edala ni nyaka wadu muru bedo witness. So chief be nyalo bedo witness. So jomoko nyaka oga chief modo bedo witness simply because chief en ngamunge kor gweng. Okay. So and then ngat sirikal. Yeah, but that clarity is important. I know nitie issues mo bedo raised matio gi human rights gi paralegals on ni chief moko ntie mar involved in weche mag bedo land agents gi gin and I'd like I say ni every group ni joma roten and that is why PS Dr. Raymond Omolo is focused on reforms mag the provincial administration including chief and there's a lot of capacity building training meeting on the chief gi jodong korgwen and so I believe ni that will happen on the issue mar nyathi more law firms definitely kata amongst us kaka advocates inti advocates ma are corrupt and niti advocates ma timotiji because it is a calling ana nyisoga ji ni tija mar wakili ni en tich ma juk penye manomiya nikech nati mene mane tijuora so chalo tich manogi ate momo ti kode for service of the community definitely anja ohala joma nyalo chulo but atemo I cannot help everybody but joma yudo kodhier kabisa ma need help I provided provision for the services. And I see under the patronage mar Dr. Raymond Omolo, the Women Empowerment Program, was encourage very many advocates, especially young advocates. Mawaloso network margi mondogi konji kundema gintigo. So jomanigi penjogo another time wobru biruka mondo wachiu contacts mag advocates ma aigwe mupugore mondo for instance okanya chopo Ndhiwa machaka chop Alego and so on and so forth. Banti advocates kuno manyalo timo mano.
E weche mar wach mar lo mar 40 acres is a bit complicated. Adware mondo dwara. Okay. Abro mi namba na imi mondo gochna nyalo mi advice kase winjo. Wach mar lease en mi for a certain period then odok ne sirkal. So ka lease pokorumo nego be ni apply for renewal of those lease assets. Joma cartels mag logi take advantage of that situation emomiyo gitimo mano. So jowaka onego check and lease onego be ni apply for extension of lease kapoko ogene. Now wach mar whether nyakwaro o nyako to kod nyakwaro ratiro margi. Adwa nyiso gini yes the first right en mar nyithindo, but ka nitie nyakwaro ma wuon gi osetho kata ka min gi osetho to bedo ka lo mar wuon gi kacha. So sama ing'iyo nyithi ng'ano to include at least a representative achiel kuom nyikwayo mondo chungne ode. Yeah. Aparo ni mago are most of the things maneno ko arise unless nitie moro, and I'm sure ni this is an issue manigi weche mang'eny matindo tindo. Pod dwaro ni ka chieng' moro yie pod wabro duogo kendo wakelo kinde moko pod ogo mpaka gi jopiny mondo puonjo piny ratiro gi. Erokamano. Wakili wach mari mogik. Anadona go ne jothurwa erokamano, akwayo ni mondo under the gine mar women empowerment program ni wa support gima PSA mondo mulo temo time kor gweng'ni by making sure ni mon moger ne gi utego wamiyo gi ratiro margi mondo gibed gi dignity margi, wakonygi gi chife mawinjo ka akwayo ni mondo wakony mondegi mondo yud barupe, mondo wakonygi kama nitie tabu to gidwarwa. To adwa ni mondo apare jothurwa ni kiny wan gi gima luongo jokisungu wacho ni wan gi gine wan gi a date with the destiny. Wan kaka oganda maluo kiny wawuog oko karombwa mondo wadhi kuonde public participation mondo wachiw pachwa mondo wanyis ni wan kaka jo Kenya wadani Kenya move forward. And an pacha a feel ni kiny mondo wachiw paro manyalo miyo ng'ama dhi bedo deputy president ma chik wacho ni nyalo bedo deputy president kaka gima otimore president obed ng'ama nyalo rito piny ngima, ok ng'ama pogo piny kaka ng'ama osebedo kanyo osebedo ka pogo piny for the last 2 years. Erokamano ahinya okil Kamaloka Joshua Odhiambo Nyamori wod Kisumu Kano kuom puonj manimba okinyi makono nyakorom gajwang' ma ok en giko. Wanadhi nyime kod miyo oganda puonj weche mopogore opogore kaloro koda weche mamulo ngimagi. Kaka iwinjo kowacho, wageno mar bedo kod kinde mamoko bende mar temo konyo kama rem nitiere ahinya ne Mond liete. Kete mana ka ma en Ramogi FM kar chunje luo. Turn bath time into an unforgettable adventure with Sawa long-lasting bath soap.